TV. Sanamu marehemu komar mane en jatenda piny Tanzania Mwalimu Julius Nyerere osidhia yange log tich mar riwruog pinje Afrika AU e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Sanamu no sidhie kinde ma jotend pinje ne dhi nyime gi romo mar 37 mar riwruog Afrika. Moko kuom jotelo moyuore romono gin jatend piny Kenya William Ruto, jatend piny Tanzania Samia Suluhu kaachiel gi jotelo supported the liberation struggle and committed much of his money. Let's take the photo. Freedom fighter, a tireless mediator, 3 meters sculpture that took considerable time to design. And various heads of supported the liberation struggle and committed much of his money. Let's take the photo. Freedom fighter, a tireless mediator, 3 meters sculpture. Mago mag siasa teri nyake